Nyakora Ramogi Juang, mae nochakrit are tokiero mar higa 2017. Kinde ochopo, ma en yiero mar Kenya higani mar 2022. Odiochieng' tarik 9 dwe mar 8 higani mar 2022. Nyakora Ramogi Juang, sa oseromo kanyo sa 11 mar okinyi. Oganda nochako kwane mana karito dweche. Wadonjo e odiochienge, ndalo ne oringo, kendo odiochieng' ma kawuono ochopo. Wan kodeka Ramogi TV ne wasingo ni pile ka pile wabiro bedo wangi koda iti e kor gwenge duto mar piny Kenya. Nyakora Ramogi Juang, kuonde chung' od bura madiroma 290, kuonde mag luto mbulu maromo 46,229 mantiere piny Kenya. Ramogi TV wadhi bedo kanyo ni mar wan wangi, kendo wadhi kelo ni yiero ni kaka chakore okinyi ma kawuono nyaka chieng' ma IBC dilando duoko maogik madhi yango ni to ng'awa madhi bedo jatend piny Kenya. Nyakora Ramogi Juang, ok wan kendwa. Kama wantiere kod jofwambo moke e tung piny Kenya. To kata kamano, nitiere kuonde mathoth manyaka sani nitiere kwan mopogore opogore manyalo bedo ni warango kasani nitiere kwan jogi maluto mbulu kachiel koda jogo mogo tach e kaunti mopogore opogore. Kae wantiere koda Millicent Adhiambo kanie kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu kacho tingo kuonde chung' od bura ma opogore opogore. Odhi bedo kata kogo twak kendo kao bagonwa yiero ni yo makare konononwa gik mopogore opogore mantiere kaunti ma Kisumu. Odhi bedo kata Seme, odhi bedo Kisumu Central, odhi bedo Kisumu West, kachiel koda Kisumu East bende odhi bedo kanyo. Kowuok kanyo gwenge Manyando, Muoroni, Nyakach bende dhi bedo ka. Kwano mbulu moyo 1,000,000 oganda jo Kenya dhi golo gi kanye. Mae yiero madhi wuok e gwenge duto ma Nyanza e kaunti ma Kisumu kantiere kod kwan mag jogo magoyo mbulu moyo 100,000 gidhi timo e yo machalo nade. E kaunti ma Siaya ok owewa chien. Kaunti ma Siaya mane kaunti majal malaro komten piny Kenya nitie kendo wuoke. Mano Edwin Okoth dhi bedo kodwa achiel kachiel. E toke kanyi neno ka oganda osewuok oko karomgi, kendo nyaka sani no kanyo kaka gipogre gipango line e yo makare kendo gikore mana ne yiero makama madhi biro. Kuonde chung' od bura mopogore opogore mantiere kaunti no ma Siaya oikore yo machalo nade. Edwin Okoth dhi miyo waler ni nyaka sani gwenge ma Ugunja, kairango kanyo Ugenya, Bondo, Rarieda, gineno kanyo Alego, Usonga, itimo yiero ni e yo machalo nade. Nyakora Ramogi Juang, game Ugunja bende uikoru. Edwin Okoth dhi miyo waler machalo kamano. Kwano mbulu bende moeo kanyo 500,000 idhi gogi e yo machalo nade. Edwin Okoth ang bed kanyo mondo mi waler makare ni gik mage mantiere. Edwin Okoth ni kodwa kendo ang wedo thuolo matwa kode achiel kachiel mane Ramogi TV. Nyakora Ramogi Juang, ok mago kende nikech ne wasingo ni wabiro bedo ka wake kuonde mopogore opogore. To nyaka sani gino manitiere en oganda osiwuok oko. Ne owach kacha ni chung' malo, go firimbi mari, tim gino ma inyalo mondo nyawadu chung' oko, owuog oko kendo go mbulu e yo madwarore. Kosugi gi kaunti ma Siaya, nitiere gik mathoth ma bende ang watemo rango ni nyaka sani gik mage mantie. Nyaka sani Nyakora Ramogi Juang, wanyamana rango bende gik mage mantiere. Nyaka sani nitiere kuonde luto mbulu ma opogore opogore. Nyakora Ramogi Juang, sani wadarango ka ni kirango konde duto mag piny Kenya komane manyalo mi pek, kendo nyaka sani kwan mag jogo mbulu gin mage. Kapok warango kwan jogo mbulu, sani wantiere koda kwan kuonde mag luto mbulu mantiere piny Kenya nyaka mago mantiere pinje maoko. Opangi e yo machalo nade. E hoho mar Okak Nyakora Ramogi Juang, mano Rift Valley, ipenjori kacha ni gintiere kuonde luto mbulu maromo nade. Mano romo kanyo 12,359. Ugwe mar piny Kenya, mano Eastern, utingo gwengego mag Ukambani, mano kaunti ma Machakos, kachiel koda Kitui, kod moko bende mathoth mantiere e gwenge ma opogore opogore. Nyakora Ramogi Juang, gwenge ma Nyanza bende nitiere kanyo. Otingo counties duto, mago morango kanyo wan gi Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, mago duto ntiere ka. Kwan kuonde luto mbulu maromo 6,382 masawa mar piny Kenya. Mamanyo bende kama jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta wuoke. Giikore yo machalo nade. Ineno kanyo ntiere kuonde luto mbulu maromo 5,685. Imbo mar piny Kenya, ma bende wacho ni ene okapu mang'ongo ahinya mag jogo malaro komten piny Kenya, osebedo ka sero
ombulu e gwenge ma kamago mondo uwuog oko mondo go ombulu. Kwan mag kuonde luto ombulu romo nade? 4,542. Wadhi kamachielo bende ka wanyalo mana rango e gigi duto matimore gin e gwenge mage. Wawuok imbo mar piny Kenya, wadarango kamachielo bende gigo matimore e konde mag piny Kenya duto. Nyakwara Ramogi Jwang', nyaka sani wada mana rango bende ni gik mage ma omi pek kuonde mamoko. Kapok wadhi kata ir jofwambwa mantiere moke e tung piny ka tung piny, wadarango kamachielo kar kae ni gik mage ma omi pek. Nitiere gik moko ma bende wada mana nono ni gik mage kuonde luto ombulu giromo nade podi. Kadho wadh Nam Chumbi, Mano Coast, oting'o kanyo Kwale, Lamu, Kilifi, kachiel koda mago bende Nyarong kanyo Tana River kacha gichalo nade. Kadho wadh Nam Chumbi kacha okegi e yo mane. Wan kanyo kod kuonde luto ombulu maromo 3,875. Kaunti ma Nairobi nitiere kod kuonde luto ombulu maromo kanyo 3,643. Wadhi e gwenge ma North Eastern 1,720. Jogo mantiere ute twech, Nyakwara Ramogi Jwang' gin bende gin gi ratiro margi. Gidhi bedo gi thuolo mane? Gidhi bedo gi teko mar yiero jatend piny Kenya ma giyier ni mondo tele kata ka gintiere e ute twech. Giromo nade? Kuonde luto ombulu maromo 106 dhi bedo kanyo ni jogo mantiere jela mondo mi ogo ombulu odiochieng' ma kawuono. Chenro madhi chako yanga kanyo koyawe kar 12 mar okinyi kendo dhi lore kar 11 ma midhiambo. Awakoni ka 11 ochopo intiere kar kanye. Jogo mantiere pinje maoko kata diaspora giromo nade? Kuonde luto ombulu maromo 24. Gigi duto Nyakwara Ramogi Jwang' biro e kwan maromo 46,229. Mage kwan kuonde luto ombulu ma opogore madhi bedo ka oke e piny Kenya. Ka okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Jwang' wagoni mana kendo singo maromo na keto wadani wuog oko. Kadipo ni Ramogi TV kapod intiere ot mari, wuog oko kendo chaki wuoth ka idhi luto ombulu kuonde gi duto ma wacho. Nyalo bedo ni intiere Nam Chumbi Nairobi, intiere gwenge ma Nyanza, ikori e yo machalo nade. Nyakwara Ramogi Jwang' mago e singo duto mane wasingo ni Nyakwara Ramogi Jwang', kendo e gigi watemo mana nono ni nyaka sani idhi bede thuolo mane mar wuok oko kendo mar goyo ombulu mari e yono madwarore. Nyakwara Ramogi Jwang' koro sani wadhi nyaka e kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya ineno kanyo mano Edwin Okoth. Edwin Okoth kane wachako mana chenro kinyi ma kawuono en singo mane chiwo ne oganda ni yore makamagi dhi bironwa e yo moro makare. Koro sani wature kod Edwin Okoth achiel kachiel kowuok kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya ochiewo nade? Otino manyoro ne dhi nade? Ka inyalo ketonwa mana e ler ni be jo Siaya ne onindo kama intiere kanyo, weche chalo nade ka gikore ni yiero? Erokamano ahinya Cleophas. Kaunti ma Siaya ochiewo maber, jodak makao osewuok oko kar rombgi kendo gisego lai mar boyo ka girito mondo gichak juma ombulu ma idhi chak bang' dakika chiegni 40 mabiro. Omiyo gotieno ji ne ok onindo ahinya kaka nwawinjo. Dhano ne goyo firimbi kendo dhano ne temo rito mondo kik ng'ato nindi, kik ombulu moro amora dong'. Mana kaka inyalo neno, ji osepangore ka kata kapo ni saa mar yawo ayanga kwame goye ombulu pok oyaw, to kata kamano ineno ka ji moko osebet kata piny, moko osechung' ka girito mondo gichak goyo ombulu. Kama wantiere ni wan Siaya Town, ma en achiel kuom kuonde go ombulu 1,036 mantiere kaunti ma Siaya, kendo en kuonde ma igeno ni jogo ombulu ma kwan gi romo 533,595 diwuok oko odiochieng' ma kawuono mondo giyier jotendgi. Jolar kombe ng'eny, gin ji 4 malaro kombe mag gavana, ji 6 malaro kombe mag senator, ji 7 malaro kombe mag kar od bura mag joma mine kata women rep. Koro magi kaka Siaya ochiew, dhano wuok oko kar rombgi kendo giwacho ni wang' ni onge nindo, onge ringo, onge ombulu manindo kaka ne wanindo ka en mana go firimbi, en mana chiewo oganda mondo ji owuok ogo ombulu. Dhano ikore giting'o opandegi kendo giling' mos, gin gibet mos ka girito mana mondo giwinje ni to kawuono wadhi chal nade. Adinya wuoyo gachiel kata ariyo moko kuomgi mondo ging'isi ni to gichiewo nade koso gin gi chendo mane. Ahinya machako gi nyingi, ing'isa ni iluongi ni ng'ato, ineno ka ikori machalo nade, chenro chalo nade ka? Iluonga ni Francis Olo, mong'ere kaka Nyakwar Mugenda. Kawuono aonge nindo nikech Rauriyo guodwa Raila Amolo Odinga
Achopo kendo sa 8:30 mo diero duro. To aneno ka jokanyanam bende mor kendo gando biro ka rombgi. Wakwayo jogo mawinjo Ramogi TV i piny luo duto ni giwuog ka rombgi mondo watheg wuod nyalego gi gini. Ero kamano. Erokamano ahinya. Mani winjo kaka jadak moro wacho ni en obiro kanyo sa 8 otieno. Ok ang'e ni jomoko to nomondo machalo nade, ji orwako gik mag geng'o koyo, dhano noikore maromo nade. Jaduong' inyalo mana ng'isa ni iluongi ni ng'ato iikore, ineno ka yiero iikore go machalo. Iluonga ni Fredrick Odhiambo Odepo. Aneno ka piny ber kabisa. Koro wasewuok waduto te kaka jo Siaya. Kendo wadwano ombuluno wago maber kabisa. Ka ni chopo sadi. Ka chopo sa 10 wang'e. Sa 10 wang'e pudani laini. Erokamano ahinya. Mano ng'ama nochopo ka sa 10. Ok en mana jodongo kata gi joma joma yowere kende. Joma mine bende nitiere e laika kendo aneno ka giikore malich. Aneno ka moko rwakore maber ka ging'e ni koyo ni nyaka gigore go mondo kik bed ni koyo nyalo chamogi. Inyalo mana ng'isa ni nyingi ng'ato ka ineno ka ikruok chalo nade, koso odiochieng' ma kawuono in gi geno machalo nade ka koro wadhi chako goyo mbulu. Adhi mag. Iluonga ni Pamela Tieno Ndigo. Wawuok waduto te mondo mi wagon Raila Amolo Odinga kura. Mondo ka Nyasaye oyie to Nyasaye mang'wonno mondo wang'ni okonywa e wach mwasechandego higni mang'eny ni. Mokwongo walamo Nyasaye ma nyalo kelo kwe be piny Kenya mondo okonywa sama wantie e Ramogi, sama wantiere e election ni mondo gik moko dhinwa maber. Erokamano ni Nyasaye mabiro rito piny Kenya. In gi ote mane ne jomoko ma pod wacho ni kamoro gininde matin ang' gibi sa godhiambo? Awacho ni ji manindo mondo wuog oko mondo wago kura mondo wayier jok ma wadwani mondo wayier mondo bede e telo maber ma wachuny wadwaro e Kenya ka. Gichung' malo gi duto te giwuogi. Erokamano ahinya. Cleophas, mana kaka iwinjo kaka jodak ka wacho ni mae ma mbulu ma gin go gi geno mogik. Gisebet ka gigoye higni mang'eny mosekalo. Chakre Kenya yu demokrasia ma koro yiero mar 7. To josiaya wacho ni mae ma gin go gi geno ma gineno ka gichopo machiegni mogik. Omiyo giwuok kar rombgi mondo gitim ma onego bed ni omigi ratiro gi pend chike ma Kenya mondo gilut ombulu odiochieng' ma kawuono. Wan kae nyaka ang' lande, nyaka ang' wach ni duoko chalo nade. Wan kodi nyaka Ramogi chakre gokinyi sani nyaka ang' watieki. Wan e county, wan e constituencies 6. Wan Alego Usonga ka, wan Rarieda, wan Bondo, wan Ugunja, wan Ugenya, wan kuonde duto e county ma Siaya. Erokamano ahinya Cleophas, mana ka in gi penjo moro taduogo kodi kono. Erokamano ahinya. Mano Edwin Okoth kantiere kaunti ma Siaya kendo penjo mathoth wabiro mana iri bang'e. To sani nyaka Ramogi Jwang', mano Edwin Okoth kantiere kaunti ma Siaya. Ineno bathe kanyo nitiere Millicent Adhiambo. Piny ka wan gi Stephen Leto. Millicent Adhiambo ni Kisumo, kaka ka wan gi Stephen Leto mantiere kaunti ma Nairobi Lang'ata, ka wantiere gi Abich mantiere e kaunti ma Homa Bay. Wadhir Millicent Adhiambo nyaka Ramogi Jwang'. Millicent Adhiambo nitiere kaunti ma Kisumo. Kaunti ma Kisumo mantiere kwan jo lutombulu odiochieng' ma kaun migeno dhi wuok oko maromo 606,754. Millicent, ketno mane lerni nyaka sani kaunti ma Kisumo chiweyo machalo nade ka kirange nyaka sani bende oganda osiwuok oko. Firimbi mane wacho ni goyo bende osegogi, in bende sewinjogi. Chalwane chal mar wach mantiere kaunti ma Kisumo. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo kaendi. Kipenjo ni kaunti ma Kisumo chiewo nade, anyalo wacho ni odiochieng' ma kawuono kaunti ma Kisumo chal ka gima nokonindo. Otieno mangima ne firimbi kod bunde ne gore, manyiso ni ne gitemo paro ne jogo monindo ni nitie lweny mowinjo bed ni kiny gigoyo, omiyo nindo asika ne gitamo ji ahinya. Odiochieng' ma kawuono kane wamondo nikech gie thuolo niendi, owinjo bed ni wandunyo ng'wech nyaka Semerata kuma gavana Anyang' Nyong'o bende ochung' malaro komiti machielo dhi lute ombulu mare sa 2:30 wang'e. Kane wabiro nwakalo ka stend go ombulu ma Kondele, oganda no
keto lai mabor kanyo, kendo stand go ombulu mabende yudore Ofafa, Sports Ground, Railways. Ji duto osechopo kanyo kendo gigoyo lai, giketo lai mabor manyiso ni giikore, girito mana saa mondo mi ochak yaw luto ombulu ayanga chakre saa 12 nyaka sama ang' orume saa 11. Ka bende ginto giwacho ni gidwa ni giluto ombulu chon makoromo saa 4 okinyi to yudo ka gisetieko chenro makamano. Githulo ni endi Cleophas wadwa ni waringi mondo mi wachop rata kuma bende en stesen luto ombulu ma gavana ma Kisumu County kaendi dhi luto ombulu ne, kaeto bang'e no endi ang' nwaduog Kisumu West, wadhi Kisumu East, wadhi watem kwanyalo chopo Muhoroni, Nyando, Nyakach mondo mi wanyal kelonu kaka oganda wuok oko e gwenge ma Nyanza kaendi ahinya to e kaunti ma Kisumu ni endi mondo mi ginyal goyo lweny mane ginindo godo ma bende oseriti igani endi mokalo. Mana kaka iwacho no endi firimbi no ana winje gita kata seche ma bende ni iyango ne nyikwara mogi ni wachake yanga inyalo winjo ka bende nitiere jogo makalo kaendi ka gigo firimbi 1 2 3 manyiso ni pod gichiwo jogo mapok ochiwo mondo mi nyal dhi mako laini giluto ombulu e wang' sama chon ma ok giketho samora mora. Ka kamano Cleophas e kaunti ma Kisumu kaendi ikruok dhi kare, arita kwe bende ni maber. Gie thuolo ni endi tina kwai mondi we wanduny ng'wech wachop rata mondo mi wanyal kelo nu mago madhi timore kanyo achiel kachiel kod kikugu duto ka oganda bende mawuok e gwenge osechopo. Kiech town kaendi to chalo ka jogo modak kod alwora ne osechopo kendo giloso lai mabor mar chako luto ombulu koromo saa 12. Cleophas. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom ripot ma kamano. Ang' ikonwa ne bunde mamuoch Kisumu agi muoch kanye. Ka ang' iduogo ang' imiwa ler mathoth e weche ma kamago. Kopore gi firimbi bunde ne muoch nang'o e kaunti ma Kisumu to en yo mar kwe kendo mage marango e kende gima wantiere e yiero 2022 higani mar 2022 wako ni yawi maber kichopo rata kacha mondo rangi kaka gavana ma Kisumu masani mabende laro kom mar gavana dhi bedo kanyo ka luto ombulu mare. Ayin kono ni inside tango kawi achiel kachiel bende ka intiere county no ma Kisumu Seme sub county mane kar chung'od bura ma Seme ma ochune kanyo koda daktari Nyikal. Ang' waduogo iri Millicent Adhiambo nyakora moke jong' nwasingo ni kendo nwawacho ni wantiere mana kari kanyo nyaka ka warango mana kaka wanyalo donjo e county machielo en mane. Wadhi e county ma Homa Bay. Nyakora moge jong' ka chumo Homa Bay odiochieng' ma kawuono wada tudore achiel kachiel kod Alia Beach. Alia Beach ka intiere county ma Homa Bay. Aneno ka piny pod mudho. Oganda bende osewuok oko. Kwan oganda maromo 551 kod 71. Gin bende gintiere gi mora mora madhi nyime. Inyalo mana konwa gigo madhi nyime. Kata ka pogi kono wa gigo madhi nyime county Homa Bay ya Alia Beach ang' waduogo mana iri kanyo imake mana kanyo matin. Gigo duto matimore ang' warango bende county ma Uasin Gishu. Wadhi ane county ma Uasin Gishu kama igeno ni jalup jatend piny Kenya dhi bedo gi thuolo mar luto ombulu. Wan kanyo gi Crispin Owino ka intiere county ma Uasin Gishu. Intiere Sugoi kosen kanye. Omiyo wane chal mar wach. Chris Owino. Nyakwara mogi wabiro ni achiel kachiel kowuok e skul primary ma Langas ka mayudore Langas Ward e kar chung' od bura ma Kapseret achiel kuom ute chung' od bura auchiel e county ma Uasin Gishu ma en kar chung' od bura man kod kwan mag jogo ombulu maromo 74,809 kendo kama waloso kodi ni en Langas Primary School kama en kod streams 16 mag goyo ombulu kendo jopiny osewuok oko karomgi mar goyo ombulu kendo kinyalo neno jopiny oriedo e lai kata doko ni chenro ma kamae pod oko chakore nikech dhi chakore koromo saa 12 okinyi. Jopiny osewuok oko kendo kaneno nitiere streams 16 to ma en achiel kuom streams 16 ma jopiny dhi tiyogo e goyo ombulu e kar chung' od bura ma Kapseret e Langas Ward kendo ka nyalo neno jopiny jodongo jomamine rowere duto osewuok oko mar biro goyo ombulu kendo yiero jotelo magi manyien e yiero ma higani. Kar chung' ward ma Langas en ward ma oting'o ogendni mathoth e pacho kae kendo oting'o ogendni mathoth e pacho kae kendo achiel kuom wards man kod kwan mathoth mag jogo ombulu e kar kata e ward ma Langas ma en Langas Primary School. Kwan mag jogo ombulu e Langas Ward ohewo jogo ombulu maromo
25 gi wiye, mano kwan mag jogo ombulu duto mayudore e Langas Ward e kar chung' od burani ma Kapsaret. En achiel kuom wards man kod kwan mathoth mag jogo ombulu e Langas kata e Kapsaret constituency. Kendo wageno ni kochopo kar saa 12 jopiny biro chako thuolo mar goyo ombulu. Rita kwe bende oride e kar goyo ombulu ma Langas polling station, ka apisas mag arita kwe bende osemolo mar neno ni yoni kata chenro mar goyo ombulu odhi e yo mopi maonge ng'ikruok moro amora. Ka bende wageno ni kakae wabiro chomo achiel kachiel nyaka e kar chung' od bura ma Tarbo e skul primar ma Kosachei, kama jalup jatend piny William Ruto igeno ni dhi goyo ombulu mare kochakre saa 12 okinyi. Mano kar chung' od bura ma Tarbo, kama koro kwasewuok kakae to wachomo Tarbo mar nyiso jopiny ni to ang'o matimore e kar chung' od bura ma Tarbo bang' wuok e kar chung' od bura ma Kapsaret. Kaka ing'eyo, kaunti ma Uasin Gishu ni kod kuonde chung' od bura 6. Wan kod Tarbo, wan kod Soi, wan kod Maiben, wan kod Keses, kaachiel kod kar chung' od bura ma Kapsaret kama wantiere ni. Koro nyakwara Ramogi, wabiro medo miu mathoth e seche mabiro. Sani koro we wauru mondo wachom e kar chung' od bura ma Tarbo kama wadhi neno chenro kadhi skul primar ma Kosachei. Rokamana ahinya. Mano Crispin Owino ka intiere kaunti ma Uasin Gishu. Ang'o duogo iri kichopo Tarbo mondo ikonwa ni jogo malaro kombe mopogore opogore gi jok mage. Bende sani ka irango gi chal mar wach chal nade kono. Bende oganda osiwuok oko mar goyo ombulu e yo madwarore. Mano Crispin Owino, kendo ang'o miyo waler matut e wach makamano. Waring kendo ni wasingo ni wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay. Ali Abich, miwa mana chal mar wach e kaunti ma Homa Bay. Nyaka sani oganda bende osiwuok oko mar goyo ombulu. Kama intiere kanyo bende firimbi cha uchiewi. Miwa ane chal mar wach ka intiere e kaunti ma Homa Bay. Erokamano Cleopas Oluoch, wachiwo makare kaunti ma Homa Bay ka ndi un ba geno ni chiwo makare studio mara mantie Nairobi. Mang'eyo ni odiochieng' ma kawuono piny Kenya dhi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8, kendo odong' ma dakika matin to chenro mar go ombulu chakore e sende mag luto ombulu maromo 1228 manitie kaunti ma Homa Bay kandi. Cleopas wantiere chuny boma ma Homa Bay ka, kendo chenro mag wuoth ng'eny ka oganda dhi e sende mag ombulu mopogore opogore mana gindikore kaka jogo ombulu mondo gibed kod thuolo mar dhi go ombulu ka giyiero jotelo mabiro telo kuom higni 5 mabiro. Otieno mangima Furimbi kaachiel kod Vuvuzela Cleopas oywak e boma ma Homa Bay kandi kod koro gwenge ka jopiny bedo akicha ka giikore mar wuok oko kogwen ma kawuono ka gidhi e chenro mar go ombulu machakore ayanga saa 12 okinyi ma kawuono. Gisani endi wadwa chako wuoth achiel kachiel nyaka moko kuom tesende mag luto ombulu mantiere e chuny boma ma Homa Bay kandi. Wang'eni to chenro chalo nade, bende jopiny osewuok oko ka romgi, to bende gigo eko mag luto ombulu bende osechopo makare mondo mi jopiny obed kod thuolo mar dhi e debe ka giyiero jotelo ma gidwaro kochakore saa 12 okinyi ma kawuono. En chenro masani koro waseikore kendo pod wabiro dhi nyime kod wuoth e tesende mag ombulu mopogore opogore kor gwenge ma Homa Bay ka mondo wane ni to chenro mage manitie kata jodak ma Homa Bay kandi to nigi ikruok machalo nade ka gidhi e debe saa 12 okinyi ma kawuono mar yiero jotelo mopogore kochakore kom mar MCA nyaka kom mar governor. Cleopas, Homa Bay kaunti kaendi wan kod kuonde chung'ute 8 ma chenro mar go ombulu biro dhi e nyime. Tesende mag luto ombulu maromo 1228 ka tesende achiel ma luto ombulu ntiere e od twech ma Homa Bay kaunti GK Prison, Homa Bay GK Prison, ma bende jotwech ma kanyo biro yudo thuolo mar go ombulu achiel mano mar kom mar tend piny Kenya. Kopore ge mano bende kwan duto te mag jogo ombulu e kaunti ma Homa Bay kandi en 551 kod 71 duto mano ndikore, kendo geno nitie ni kwan no endo biro wuok oko kinyi ma kawuono ka giriedo e tesende mag luto ombulu mopogore mondo mi gibed kod thuolo mar yiero jotelo mopogore e sama koro piny Kenya dhi e yiero chakre saa 12 okinyi ma kawuono. Wabiro bedo kwaluore wang'eni to chenro mag rita kwe chalo nade, to gin chandruoge mage ma samoro nyalo chieko e kinde masani koro chenro mar go ombulu biro chakore ayanga saa 12 okinyi ma kawuono. Cleopas. Mano Ali Abich. Ali Abich, ang'o duogo iri mondo imiwa mathoth bende kotenore kod kuonde luto ombulu mopogore opogore. Ka irango kanyo ni kuonde mag stesen mar luto ombulu maduong' ahinya mantiere kaunti ma Homa Bay, oganda wuok e yo machalo nade mar neno ni adita mar ombulu cha oyudo kwan mamalo. Ang'o duogo iri kanyo e weche manyien ma pod ntiere kanyo kod Ramogi Jwang, weche thoth kendo kaka ne wasingo ni gigi wada mana rango gi achiel kachiel kochako sani. Wasewinjo kanyo kaunti ma Siaya,
Uasin Gishu, gigo duto mantie, gik magi monego bedni wamiyo pek. Nyakwara Ramogi Jwang okinyi ma kawuono en geno marwa. Kamoro amora minenowa isechako ikri, ikruok makare. Kuonde luto mbulu maromo 46,229 duto mantiere piny Kenya. Wadhi yudo thuolo mana mar rango kendo mar go terubin ni oganda wuok e yo machalo nade mar neno ni gigoyo mbulu e yo moro madwarore. Kuonde chung' od bura maromo 290 mantiere piny Kenya. Wadhi goyo tach kuonde go duto mondo mi wakel ni bed kod ng'eyo ni nyaka sani chenro mag luto mbulu dhi nyime e yo machalo nade. Nyakwara Ramogi Jwang ok wawe chien ni mar kata ka intiere bur Nairobi ka wabo bedo kodi. Nairobi ka kumoting'o kuonde chung' od bura mopogore opogore. Yiero bende osechako e yo moro makare. Gigite wada mana rango ni nyaka sani Nyakwara Ramogi Jwang ni weche mage manitiere kendo maomi pek. Nyakwara Ramogi Jwang nyaka sani wada mana neno ni gigi duto mantiere ni nyaka ne okinyi ma kawuono wakelni lendo gi achiel kachiel. Oganda osewuok oko e yo machalo nade. E kaunti ma Siaya wacho ni gin gi geno makamano nitiere e kaunti bende ma Homa Bay, kaunti ma Uasin Gishu bende geno makamago bende nitiere. Nyakwara Ramogi Jwang ok wawe chien ni mare iye ka. Ramogi TV wadhi mi thuolo mar winjo duol mopogore opogore, neno oganda mowuok e pinje ma opogore opogore nyaka pinje ma oko. Ok ang' wawe chien ni mar diaspora kacha bende oganda nitie. Kwan maluto mbulu ni malo kendo ka ginoko kanyo gidhi go mbulu e yo machalo nade. Gin gi thuolo mar yiero jatend piny Kenya kende kaachiel kod jogo bende mane jela. Sani we waranga ne kaunti ma Nairobi mano kar chung' od burano ma Lang'ata kama tudore kod nyawadwa ma osechopo kanyo kendo go tach. Lydia Okeyo, inyalo konowa kata ni ka intiere bur Nairobi ka intiere kama ichopo sani kaunti ma Nairobi, kama ichopo kanyo kar luto mbulu, wageno en gi kwan mamalo mag oganda mawuok ga mondo bi kanyo luto mbulu. Chenro chalo nade kochopo okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya Cleophas Oluocha winji makare achiel kachiel koya e kar chung' od bura ma Dagoretti North. Seche gi pok wachopo Lang'ata, kata kamano ang' wawuothi waya ka bang'e ang' wachopo Lang'ata, ka bende ang' wawuoth nyaka gwenge mago ma Kibira kama bende igeno ni Raila Amolo Odinga mano kanyo jachung' gi riwruok mar Azimio la Umoja bende ang' ne goye ombulu. Cleophas seche gi nwarawa ka en skul mar St George's Dagoretti North, kanyo ma bende nwaneno oganda osechokore kendo oko kanyo e dhogate gipong'o kanyo kendo girito mondo sa 12 orome wang'e ka bang'e gidonj ka mondo mi giket ratich gi ati mano mar goyo mbulu kendo yiero jotelo go bende gidwaro kar luore ni ma en odiochieng' ma bende jo Kenya dhi bede kanyakla kendo gidhi timo yiero e gwenge opogore opogore. Constituency ma Dagoretti North, Cleophas na achiel kuom constituency 17 mantiere county ma Nairobi kendo bang'e kanyo noriwe gi Westlands ka bang'e ariga mar 2013 nopogi mobedo Dagoretti North. Parni ka ema jalar kom Governor ma county ma Kisii Simbarati sani ne en ja od bura ma Dagoretti North kuom mano kae mowuoke ka bende odhi laro komno mar Governor ma Kisii. Kata kamano Cleophas kotudre kod yiero ni ma kawuono ka en Dagoretti North St George's Primary School ka bende gin gi stream saboro mago mag jogo ombulu ka bende ang' ni donji kisedonjo ing'iyo buk ni ma en nyingi to chakre stream number 1 ka nyingi ochakore gi A kata B kata ng'wang' ne gingi kamano achiel kachiel e ka bang'e ginyiso gana ni into igo kura kama chal nade. Ka ang' jago kura osidonjo ka Nyakwara Ramogi Jwang e ka bang'e ang' ne miye thuolo mar miye otese. Kose miye otese ntiere kacha king'iyo ng'ia kanyo Cleophas ntiere kanyo gigo mabende en kar iwacho ni kar siri kanyo mabende igeno ni ang' ne gidhi achiel kachiel mondo ang' obed kanyo kendo oket tick katoket X katoket dot katoket mana koke e nying ng'ano mabende ogombo ni mondo ogone ombulu. Kose dhi kanyo waneno kanyo ka gin kanyariyo mondo mi ang'one ni chenro ni odhi mbele e yo makare e ka bang'e ang' nobed kod thuolo kanyo mar biro ka e debe wantiere ka gi debe auchiel Cleophas debe no mar jatend piny Kenya kanyo bende en debe mar achara ng'obiro keto kanyo kato biro kae mano mar ja od bura ma bende neno kanyo ka en ralum kato biro kanyo ma bende rabuor no mano kanyo mar jal women rep kato bende ang' ibiro ka yudo ka seneta ni kanyo gi mano mar ratong kae to kanyo debe ni ma pink ntiere kanyo
kanyo women rep kar kama nera buor chamon ne kar MCA kaito bangi ang nwaduoge governor mano mablu nyakora mga juang mai kaka chal nitiere ka St. George's kabende ikroko sekete yo makare clerks gi jogo bende ng'iyo weche gi mag yiero nyakora mga juang osekore yo makare maneno ni chenro ni odhi kare kendo ganda bende ose makolai oko kacha kabende girito sano bende ang ne gichopka kendo giket ko giketo ratich gi eti mano mar yiero jotelo mopogore opogore. Clofas mana ka in gi penjo. Lydia Okeo, mano report makara ahinya ka intiere Dagoretti North, mano St. George's primary kanyo kama itemo luwo wechego magiero madhi timore buore Nairobi ka. Nyakora moge joang Lydia waduogo iri mondo mi konwa matut bende ni oganda osewuok oko gigo ombulu yo machalo nade. Mana ka oyaw tesenno mano kar sa 12 mar okinyi makawuono. Dong mana dakika machuok ahinya to wachopo kanyo waduogo iri Lydia Okeo. Nyakora moge joang warango kendo gigi duto wada mana rango ni nyaka sani gitimo gi eyo machalo nade. Mara Ramogi TV to wane wangi ka wan wangi wasingo ni mana kani wada bedo mana kodi achiel kachiel. Ndiye jogo malaro kome opogore kuonde ma jolar content piny Kenya dhi lute ombulu mano e piny Kenya idhi time eyo machalo nade kato gidhi goyo ombulu sa machalo nade. Wantiere kod William Ruto ma ochung' kanyo kod duond burano mar UDA odhi luto ombulu mano e school no miluongo kanyo ni Kabushei primary school kanya kama odhi lute ombulu okinyi makawuono ka ineno kanyo en sa odhi lute sa 12 mar okinyi mano e sama ne wageno ni odhi chopo kanyo kata kamano loko chenro mare odhi chopo kanyo sa 12 mar okinyi mondo mi oluto ombulu mare kanyo. David Mwaure Wahiga dhi luto ombulu e sikul no mantiere buor Nairobi kae mano Hapa Hill Secondary kendo ochung' kanyo gi duond burano mar Agano Party odhi luto ombulu dakika 30 bang' ka luto ombulu oseyawa yanga pacho ka. Jofuambo mago dhi bedo kanyo kendo mondo kelnwa gi achiel kachiel kaka wadhi yude mana okinyi makawuono. Raila Odinga mano jalar content piny Kenya gi otiko mara Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party bende dhi yudo thuolo mar luto ombulu e sikul mano Old Kibra Primary mantiere buore Nairobi ka kar chung' od bura ma Kibera odhi yudo thuolo mar chopo kanyo kendo luto ombulu. Jofuambo wa nitiere gwengego kendo gidhi kelnwa chal mar wach ka wayude wadhi kelo ni pichni go achiel kachiel. Mano dhi biro kanyo ka sa 4 mar okinyi wadhi bedo ka wayude eyo makare. George Wajakoya mano mar Roots Party odhi luto ombulu e gweng' miluongo kanyo ni Indangarasia nitiere kar chung' od bura ma Matungu mantiere county ma Kakamega. Kama odhi lute ombulu wuon iluongo kanyo ni Nyapora Primary School mano nitiere gwenge ma Indangarasia mantiere Matungu. Indangarasia nitiere Kakamega kendo sama odhi lute ombulu ne giwacho ni gibro miyo waler mathoth. Indangarasia jogo mani kanyo wan gi jofuambo magwa e gwenge makamago. Ang' watudore kode mano koromo samang Wajakoya chopo kanyo mara luto ombulu. Nyakora Ramogi Juang donge ber ka wang'eyo gigi duto kaka gitimore kendo nyaka jogo mabende wanyabedo ni wadwaro ng'eyo ni jolupgi dhi bedo ka luto ombulu e yo machalo nade. Karkae wan gi kuonde ma jolar content piny Kenya dhi lute ombulu. Mago moting'o jalup William Ruto Rigathi Gachagua mano machung' kanyo bende gi otiko mar UDA odhi luto ombulu kanye. Sagana Primary mano mantiere county Manyeri odhi luto ombulu sa 12:30 mar okinyi. Ruth Mutua en jalup David Mwaure Wahiga machung' kanyo gi duond bura mar Agano Party odhi luto ombulu okinyi makawuono sa 4 mar okinyi ka entiere Umoja One Primary mantiere buore Nairobi ka. Mano jalup David Mwaure Wahiga dhi luto ombulu sa 4 mar okinyi. Bang'e Martha Karua men jalup Raila Odinga eng'wejni mar laro kom jatend piny Kenya odhi luto ombulu e sikul miluongo kanyo ni Mugumo Primary School mantiere kar mano Gishugu. Kama bende nobedo kanyo e aluora no osebedo kanyo jaod bura osebedo jasiasa ma umbe laro kanyo moeo igni 20 mano kirango historia mare e pau siasa osebedo nade. Odhi luto ombulu Mugumo Primary School mano mantiere county ma Kirinyaga koromo sa 12:30 mar okinyi. Kama chielo Justina Wamai ma en jalup Wajakoya duond bura en mar Roots Party gidhi luto ombulu odhi luto ombulu e county ma Machakos mano karango kanyo Syokimau Bohol mane kama odhi lute ombulu okinyi makawuono ang' okonwa ni Saadi
mang wayude odike kanyo ni sa to koribo konwa mana bang'e ok gikono wasa e yo makare. Nyakwara Ramogi Jwang, kiseng'eyo kama gilute ombulu, en ang'o monego bed ni itimo e kinde ma ichopo kacha mar luto ombulu? Kinde osechopo kacha. IBC nitiere gi jok mopogore opogore makonyou e chenro mag luto ombulu. Kata kamano nitiere gik mathoth monego bed ni warango ka waikore. Ichopo kanyo, samoro ineno Ramogi TV e View Sasa, ineno Ramogi TV e Citizen Digital, ineno Ramogi TV e Facebook kata Twitter, YouTube maro mar Ramogi TV. Wantiere achiel kachiel. Ka ipenjo kanyo ni kawuok e ot, adhi neno Ramogi TV kanye, adhi neno jok mane kagi kure. Yud mana Citizen Digital app kata yud Ramogi TV e YouTube kama wantiere achiel kachiel. Odiochieng' ma kawuono nyaka chieng' IBC land duoko ni to ng'awa mabiro bedo jatend piny Kenya mar adek e yiero ma itimo odiochieng' ma kawuono. To Nyakwara Ramogi Jwang, gima nyaka wang'e, nitiere gwenge mopogore opogore. Wadarango ni jotelo mamoko dhi goyo ombulu kuonde mage. Ka wayudogi, wakelogi mana achiel kachiel e Ramogi TV. Kikete mana ka, kuonde ma jotelo mamoko dhi lute ombulu, jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta dhi luto ombulu kamiluongo ni Mutomo Primary School mantiere kaunti ma Kiambu. Entiere kar chung' od burano ma Gatundu South. Jaod bura masani ma Gatundu South kanyo en Moses Kuria. Kanye kama Uhuru Kenyatta dhi luto ombulu koromo saa 4 mar okinyi. Saa 4 mar okinyi Nyakwara Ramogi Jwang, kang'o chopo ang' wan kodi kanyo achiel kachiel mondo mi ibed kod ng'eyo ni oluto ombulu e yo machalo to jogwengi bende wuok oko. Gima nyaka wage nyaka sa Nyakwara Ramogi Jwang, jogo mantiere alwora mar masawa mar piny Kenya to ahinya kaunti ma Kiambu gisebedo gi weche mopogore opogore. Siasa osego, sani kinde ochopo mar wuok oko. E yiero mokalo ne giwuok oko kar romgi kendo atamalo mohewo 90 ne wuok oko mar luto ombulu. Kama tin ahinya ne oluto ombulu ne jal malaro kom masani Raila Odinga. E kinde mokalo, higa mar 2013, higa mar 2017, Raila Odinga ne ochung' kanyo kalaro kom jatend piny Kenya gi kweth machielo. E kinde cha ne gin gitiene kachiel kod mano mar URP. Ne giduogo giriwore higa mar 2017. Kendo ne giluto ombulu e yo maduong' ne kweth mar siasa kata duond burano mar Jubilee. Mano telne gi kanyo kod jatend piny Kenya masani kod jalupne William Ruto. Uhuru Kenyatta gi William Ruto nido kwan mamalo mag jogo ombulu mane wuok oko mondo mi ogo ombulu ka yiero gi mondo gidonje apis mari magin go mar jatend piny Kenya kod jalupne. E yiero masani pogruok osenyenyore lela, aduoka osebedo. Wuok oko dhi chalo yo machalo nade. Ombulu ma masawa idhi pogi atamalo 62 nitiere ka gi kacha. Sani ka irango Raila Odinga nitiere gi thuolo mane mar yudo ombulu e masawa mar Kenya. George Wajakoya ni gi thuolo mane. Raila Odinga kachiel kod William Ruto gisepogi diere koso oyo. Kawuono ting'en mari. Ineno waka in Kiambu, ineno waka intiere kaunti ma Murang'a, intiere kaunti ma Nyeri, koso intiere Embu, ijakiri Nyaga, koso ineno waka intiere gwenge mage. Alwora ma masawa mar piny Kenya wikoru e yo machalo nade. Jatend piny Kenya dhi chopo kacha mondo mi olut ombulu. Kwan otese mag ombulu ma idhigo e piny Kenya. Otese mag ombulu Nyakwara Ramogi Jwang. E kar luto ombulu mane wacho kacha ni stream ka stream ma intiere kacha. Ko wacho kanyo ni gintiere duto 65 mano nukta 2. 65.2 Nyakwara Ramogi Jwang. Mano tiende ni oganda dhi wuok oko karomgi. To gima wang'eyo kendo mano waseyudo kuom jolony e weche gi mag yiero kachiel koda commissioner mochung' ne yiero. Mano wasebedo ka watwago e kinde mokalo kapok odiochieng' ma kawuono chopo. Onge oganda madhi wuok oko atamalo 100 mar luto ombulu. Mano tiende niya, kata kwan mag otese mag luto ombulu maromo 65.2 ok dhi tigo duto. Gidhi yudo thuolo machalo nade. Thuolo makama en thuolo mar luto ombulu. Ka oganda wuok oko atamalo 80, otese modong' kacha ibiro kawgi kendo ibiro kan-gi e dag kwama ikane ombulu kata moko go mago mag IBC. Mago duto ibiro kan mondo tigo. Kata ombulu ma isegoyo kacha ibiro ti mana kodgi kanyo. E stream ka stream intiere gi thuolo mar bedo kacha kod oganda manya bedo kanyo ka goyo ombulu. Otese 700 mano ka intiere kuonde ma opogore opogore. Ka ineno ka kwan ji e register mar kar luto ombulu, ji ma ok ohewo 700 dhi bedo kanyo. Mano tiende nang'o? Ombulu gi duto ka ntiere oganda matin ne 700 ma ochopo. Kwan modong' malo kanyo dhi bedo kanyo ka ikano. Wapenjra nene sani mano e kar luto ombulu mantiere Kisumu Central, mana Dalose Winanga Primary School. Wawach ni kacha intiere kuod streams madhi kacha 7.
streams madhi abiriyo kacha, achiel kachiel nitiere kod 700. Kantiere Uganda mantiere piny mar 700 mochopo 500. Modong kanyo 200 modong ewiye kanyo ibiro kaw tiketo bathe. Mage gigo mosebedo kanyo katimore. Yiero mokalo kate yiero ni nitiere gigo mirango e otese mag luto ombulu. E register makama kapodwa lose nitiere mano miwacho ni nyaka sani register nyalo bedo kanyo mopogore opogore. Register mar rango ni gik mage manyalo bedo kanyo nitiyogo kae gi kacha. Nyakwara Mogejwang', nitiere gigo ma wanyalo bedo ka warango ni yiero to itimo e yo machalo nade. Kwan jota yiero 500,000 tayo yiero mahigani odhi bedo e yo machalo nade. Ma en yiero mar Kenya 2022. Nyakwara Mogejwang' wasingo ni ne wabiro bedo ka warango county ma opogore opogore. Sani wadhi e county ma Meru. County ma Meru atureko jafwambo marwa man kanyo, Hassan Mugambi. Hassan Mugambi oyaure. Then Meru kumeamkaje na kufikia sasa shughuli iko vipi? Watu wamejitokeza vilivyo ama shughuli imeanza, ama ni nini unategemea kutoka kaunti ya Meru asubuhi ya leo? Naam, shukran sana Oluoch ukiwa kule Nairobi. Kaunti ya Meru imeamka vizuri na kama unavyoona shughuli zinaendelea za ufunguzi tu wa kituo cha kupigia kura. Tuko katika kituo cha kupigia kura cha Kinoru Primary School ambapo tayari maajenti wameweza kushuhudia kule kufungwa kwa zile sanduku za kupigia kura, na sasa kile ambacho kinaendelea vile vile kabisa wale maajenti ambao wako hapa ndani wanaangazia swala zima la karatasi za kupigia kura, kuhakikisha tu hakuna karatasi ambayo tayari imekuwa ni yenye kuwekwa maki yoyote ile, na wako hapo wanaangalia wote, na msimamizi wa kituo hiki anaongoza shughuli hiyo. Kumbuka kwamba tayari wale makarani wa kura tayari wameketi chini, na katika dakika zipatazo 13 hivi tutakuwa tunafungua shughuli hii. Tayari kule nje tulikuwa tumeweza kutembea kule nje kidogo, tumeona tayari wananchi wamejitokeza kwa wingi tayari vile kuweza kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Foleni zimepangwa na wanaangazia wale ambao wanafika kwa sasa, tayari wanaangalia tu ni wapi ambapo haswa watakuwa wanapigia kura, kutafuta majina yao zilizopachikwa katika kuta mbalimbali hapa. Na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida na desturi ya kupiga kura, tunaona kwamba sanduku ziko tofauti ambazo zitakuwa zinaingizwa karatasi tofauti za uchaguzi wa gavana, uchaguzi wa mwakilishi wa kike, uchaguzi wa seneti, na vile vile kabisa wa mwakilishi wa wadi na ile ya mbunge. Alafu pale mwisho kabisa yenye kufuniko nyeupe itakuwa ni ya rais. Ni swala zima ambalo litakuwa linachukua muda wa takriban kama dakika 5 hivi ama zaidi kwa mpiga kura mmoja kuweza kutekeleza haki hii ya kidemokrasia. Hapo jana tulikuwa tunazungumza tu na meneja wa kura katika kaunti hii ya Meru, ambaye aliweza kusema kwamba pia maafisa wake wamekuwa ni wenye kuhamasishwa na kujulishwa mambo ya kuangazia swala zima la watu ambao watakuwa wanajifikisha katika vituo vya kupigia kura ilhali wana ulemavu fulani watakuwa ni wenye kushughulikiwa vilivyo na kupatiwa kipaumbele. Iwapo utafika na unaishi na ulemavu fulani, basi utakuwa ni mwenye kupatiwa kipaumbele. Iwapo utafika na ni mwanamke mjamzito, utakuwa ni mwenye kupatiwa kipaumbele. Uwe ni mwenye kupiga kura haraka iwezekanavyo, uweze kuwa na usaidizi ulivyo. Na vile vile kabisa maafisa wa usalama wako ngangari kuhakikisha kwamba shughuli hii inakuwa ni kufanyika kwa hali salama kabisa. Kila kituo cha kupigia kura kina maafisa wawili, mmoja ndani mwingine nje, na vile vile kabisa kuangazia tu swala hili. Na kila kituo pia vile vile kabisa kina maafisa ambao wanazunguka kule nje kuangalia jinsi zile foleni zinapangwa, ili kumtafaruku wote ule usiwe ni mwenye kutokea katika shughuli zima ya uchaguzi. Hapo jana tuliweza kuona kwamba katika eneo la Chuka Igamba Ng'ombe, kaunti jirani
ya Tharaka Nithi kulikuwa na baadhi tu ya mtafaruku ambayo ilifanyika katika pale barabarani, ambapo kuna gari moja lilikuwa likisafirisha vitu vya kupigia kura, iliweza kuwa yenye kushambuliwa na wakazi, na baadhi ya vifaa ambavyo vinajulikana kama non-strategic poll materials zilikuwa zenye kuharibiwa, lakini hilo liliweza kutatuliwa na shughuli hiyo ya uchunguzi inaendelea katika kisa hicho, na vile vile kabisa kisa kingine cha mchanganyiko wa karatasi za kupigia kura kiliweza kutatuliwa, na kwa baadhi ya karatasi ambazo zilipatikana katika eneo hilo zikiwa kutoka katika kaunti ya Wajir, eneo bunge la Fafi, ziweza kurudishwa kwa njia ya ndege ili shughuli hiyo iendelee vyema hii leo. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka na kuangazia tu swala hili linavyoendelea kwa wakati wote kutoka sasa. Msimamizi wa kituo hiki atakuwa ni mwenye kutangaza kwamba shughuli hii inaanza rasmi katika dakika kama 9 hivi zijazo, ili tuweze kuona wale wa Kenya ambao watakuwa wanajitokeza kujaribu kutoa ama kutekeleza haki yao ya kidemokrasia watakuwa wanafanya hivyo vipi, kwa maelezo ya wale maafisa wa IEBC ambao wako hapo. Kumbuka kinyang'anyiro kilicho katika kaunti ya Meru ni kinyang'anyiro ambacho vile vile kabisa cha ugavana kimevutia watatu ambao wamekuwa wasimamizi katika nyadhifa mbalimbali katika kaunti hii. Mmoja wao akiwa ni mwakilishi wa kike ambaye amekuwa akihudumu, mwingine akiwa ni seneti, na mwingine akiwa ni gavana ambaye amekalia kiti. Wote kwa sasa wanataka kiti hichi cha ugavana. Ni nani ataibuka mshindi? Mkenya atajibu swali hiyo hii leo katika debe ambayo tayari ziko mbele yako, na tayari wanaweza kupanga laini ili wawe ni wenye kujibu swali hilo ambalo nimeuliza. Na vile vile kabisa tutajua kura za urais ambazo zitakuwa zinatangazwa kutoka eneo hili ama kutoka Nairobi, zitakuwa zimepigwa vipi katika eneo hili. Ni swala zima la kusubiri, ni swala zima la wanasiasa wameweza kuenda katika maeneo bunge yote 9 ambayo yako katika kaunti hii ya Meru, na vile vile kabisa wadi 45 katika kaunti hii ya Meru, wakatangaza misimamo yao na kuweza kuuza sera zao. Lakini sasa ni wakati wa mwananchi kujibu maswali ya ni nani atakaye kuwa kiongozi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Yote hayo tuko hapa moja kwa moja, tutakuwa tunakuletea kutoka kaunti hii ya Meru. Naam, Hassan Mugambi, tutapata fursa ya kurejea kwako ili uweze kutuelezea kinagaubaga na kutokana na masuala ya uchaguzi kutoka kaunti ya Meru. Tutarejea kwako muda usiokuwa mrefu, chini ya dakika 9 tutakuwa kwako Hassan Mugambi ili uweze kutuelezea ni vipi mambo ya uchaguzi yanazidi kuendelea. Nyakora Mugejuang mano Hassan Mugambi kantiere kaunti ma Meru wadhiru thuolo bende marango ni gik mage matimore kagi kacha. Mago chenro magiero machalni osechako ka ineno kanyo Uganda osewuok karomgi odong' mana dakika maromo kanyo 7 Nyakora Mugejuang. To mano e kaka yiero dhi bedo kanyo katimore e kaunti ma Kiambu, mano ka yude e yo moro makare. Mano ka irango Nyakora Mugejuang odong' mana kanyo kirango dakika 7 to romo kanyo sa 12 mar okinyi kama yawe ayanga stesende mag luto mbulu ma opogore piny Kenya ka sani mago jotelo mantiere kanyo maga duolno matayo yiero pachoka IEBC. Nyakora Mugejuang
dakika abirio. Hinokanyo ka dakika lokore mana nyerere machuok to ganda chomo yiero. Mineno kanyo mago pichni mabiro ni kawuok e kaunti ma Kirinyaga. Mano kamigeno bende ni jalup Raila Odinga ng'wech makamae Martha Karua nyalo bedo ni nyalo chopo kanyo kendo luto ombulu okinyi makawuono sa 12:30 mana kaka ne wasingo ni wabiro yude kendo ka ochopo wabiro chopo kanyo bende mondo mi wakel ni pichni go achiel kachiel kaka wamedo mana yudogi. Nyaka Ramogi Tv Kirinyaga en achiel kuom kaunti mantiere kod kwan mamalo mag joluto ombulu e masawa mar piny Kenya ma bende josiasa giduto osebedo kata kasero e thuolo ma ohewo kanyo dweche adek ere ne yaw kampen ayanga tarik 29 mano dwe mar 5 higani mar 2022. Kata kamano jok moko nochako kampen thoth iwacho ni kampen nochak goyo mana bang' yiero mokalo. Nyaka sani gik mage manitie kendo nyaka sani kawuok kata kaunti ma Kirinyaga onego bed ni watimo e yo machalo nade. Kaunti ma Kirinyaga ero se yaw kanyo joluto ombulu osechopo kanyo magin jopiny jodak e kaunti ma Kirinyaga dakika 5 ema koro dong' kanyo tiyawe. Ka yawe onego bed ni watimo ang'o mar rango ni yiero makamae idhi tayo yo moro makare mantiere koda kwe koda rita kwe e yo makare. Mago jodak mawuok e kaunti ma Kirinyaga. Inyaneno kanyo jotelo bende nitiere. Oganda gi oikore. En ikruok makare, ikruok madhi kelo weche ma opogore ka gintiere kuonde luto ombulu. Nyakwara Ramogi Tv wadarango ni wanyalo tudore koda jafwambo mekwa mantiere kuonde piny Kenya ma opogore. Wana wawuok e kaunti ma Kirinyaga. Ka wawuok e kaunti ma Kirinyaga ang'orango ni wadhi nyaka kanye. Kaunti ma Kirinyaga Nyakwara Ramogi Tv kaka sebedo ka koni obedo kanyo kod joluto ombulu ma kwan gi ni malo ahinya. Kasani bende nitiere jogo mawuok oko kalaro kombe ma opogore. Mano komno mar ten piny Kenya nitiere jalup mawuok e kaunti no kachiel koda kombe mag gavana masani bende geno ni didong' kanyo kata ka dipo nodhi laro kombe mar bedo gavana e kaunti no ma Kirinyaga bende odhi timo kamano. Koma seneta kachiel koda mano mag od bura kachiel mago bende mag alensi mag jatend jaod bura ma kaunti bende dhi bedo kanyo. Ombulu idhi chak go kanyo e bwo dakika 4 okinyi makawuono ka jochung' mag duond buche mopogore bende osemolo kanyo. Jochung' makamagi gi achiel kuom jota chenro bende dhi bedo kanyo. Jota chenro mag yiero mago dhi bedo kanyo. Apisas mag IBC bende nitiere kar kanyo marango ni yiero ni itime e yo moro makare. Nyakwara Ramogi Tv wadhi nyaka e kaunti ma Kakamega. Kaunti ma Kakamega Nyakwara Ramogi Tv odani watudre achiel kachiel kod nyawadwa mantiere kanyo mano Brenda Wanga mantiere kanyo kendo ang'o konwa matut ni nyaka sani yiero timore e yo machalo nade. Bada koni neno mano Kirinyaga yiero osebedo kanyo ka chiegni chako. Mago jodak ma Kirinyaga. Koni wantiere kod Brenda Wanga habari asubuhi Kakamega kumeamkaje? Wale watakao jitokeza kupiga kura asubuhi ya leo wana matayarisho yepi na kulingana na mila na desturi ya wale ambao wanapiga kura sehemu hizo wamejitokeza vipi? Na tunajua kwamba mmoja wapo wale wagombea viti ya urais hapa nchini aswa George Wajakoya atakuwa hapo kaunti ya Kakamega. Shughuli pevu iko vipi kaunti ya Kakamega? Na mwenzangu tuko hapa katika kituo cha kupiga kura cha Nabongo Primary School katika eneo bunge la Lurambi katika kaunti ya Kakamega. Kituo hiki kina takriban vituo 4 vya kupiga kura na takriban wapiga kura 2600 hivi. Wamekuwa wakifika hapa tangu asubuhi na mapema mwendo wa saa 10 asubuhi. Foleni zilikuwa zishaanza kujaa. And as you can see behind me, many of them have been queuing here. The queues are growing longer and longer by the minute as the clock winds down to 6 a.m. when the stations will be opening for the first voters to cast their votes in this 2022 general elections. Residents of Kakamega turning up in large numbers already. One of the 176 polling centers in Kakamega, Lurambi constituency of Kakamega County expecting to cast their votes to elect the next set of leaders that will be guiding the affairs of this county, of this country. Unfortunately for them, however, they will not get a chance to elect the next governor who will be succeeding Wycliffe Oparanya. News coming in from the IEBC yesterday that race, the governor's race, has been suspended
due to an error in printing of the ballot papers. So the people who are lining here, who are queuing here today, will only get a chance to vote in 5 elective positions. They will get a chance to select the next president. They will get a chance to select the next senator. They will also get a chance to select the next women representative. They will get a chance to select their MP and their member of parliament, the member of county assembly for this particular ward here where we are in Shewe ward, Kakamega County, in total having a total of 884,551 voters, most of them hoping to make the journey to the polling stations like this, who are here today to participate, to take part in their civic duty. Some of them already expressing anxiety and excitement for the gates to be opened and to be able to access the polling stations, which should be happening any minute now. It's just about to get to 6 a.m., the official time of the opening of the polling stations, giving these people the chance to take part in this democratic exercise that the country engages in every 5 years. I will just try and get some views from some of them who are already lining up here to just get their views on what they feel and what they think about this day. Mami, labda tunaweza tuongelesha kidogo, tueleze umefika hapa saa ngapi, matarajio yako ni gani kuhusu uchaguzi huu wa leo? Nimefika hapa saa 11. Sasa tulikuwa nataka tupige kura, tuende, wengine tunaenda kazi. Lakini leo serikali imesema leo ni siku ya holiday ya kupiga kura. Kuna wenye tumeajiriwa private, lazima tuende. Sawa sawa. Sasa inasemekana kwamba watu wa Kakamega hamtapata fursa ya kumchagua gavana. Unahisi aje kusikia habari hii? Hatujafurahia kwa sababu itabidi turudie tena. Sawa sawa, asante sana. Na wewe mama, maoni yako ni gani kuhusu siku hii ya leo? Umefika mapema sana? Nimefika hapa saa 10. Ingawaji bado hawajafungua kituo ya kura, lakini matarajio yetu ni sisi wenyewe tuchague kiongozi tunataka, at least tukuwe na mabadiliko Kakamega. Lakini sasa hii ya ugavana wametuleta down. Hatujui sasa tena tutarudie lini. Sawa sawa. Na wewe kaka, labda utueleze tu umefika hapa saa ngapi, muhimu wa mtu kama wewe ama mwananchi wa Kenya kushiriki katika mimi kama Dani Nyakora Mogejwang mago moko komiti moko matimore kanyo ka wantiere koda nyawadwa Brenda Wanga kantiere county ma Kakamega, kendo kang'wedo thuolo dokire mondo miyo okonwa mathoth ni pacho ganda gin magi kotenore koda yiero mosechakore ayanga. Nyakora Mogejwang okinyi makawuono yiero ochakore county ma Kirinyaga, mano mineno kanya achiel kachiel e wang' jowi mari mar Ramogi TV ochako mano yiero mar Kenya higa mar 2022. Nyakora Mogejwang odiochieng' ma kawuono kamano e kaka wadayudo thuolo mar chako. Ino kanyo nitiere jogo ma bende nitiere kanyo, jolutombulu nitie, joarita kwe nitie, kachiel koda jogo ni joneno kata kiero kanyo ni observers. Giwuok e pinje mopogore opogore. Wan gi jogo mawuok e riwruok mag pinje mag Afrika, mago mag EU, kachiel koda jogo mamoko manitiere. Wawinjane kaka chal mar wach dhi nyime county no bende ma Kirinyaga, kaito kanyo bende nyalo neno e county ma Kirinyaga Uganda osechopo. Mano wadhi bedo ka wawuok e county ma opogore opogore. Pichni mineno kanyo mago mawuok ne achiel kachiel e county no ma Kirinyaga. County ma Kirinyaga migeno ni jalup Raila Odinga e ng'wejni mar laro kom jatend piny Kenya Martha Karua dhi bedo kanyo kaluto ombulu kinyi ma kawuono. Mago chal mar wach Nyakora Mogejwang kineno gi kanyo achiel kachiel. Ombulu osechakore, sa 12 oseromo, dakika 2 osekalo. Okinyi ma kawuono oganda jo Kenya osebedo kanyo karito ni gigi gibiro timore e yo machalo nade, ombulu ibiro go e yo machalo nade. Nyakora Mogejwang Martha Karua go ombulu mare county ma Kirinyaga. Jogo mabende osetiyonegi e thuolo malach, thuolo mosebedo kanyo e paw siasa moheo kanyo igni 20. Kasani en jalup Raila Odinga
eng'wech makamae. Wayudo kanyo ntiere jodito mosechopo kanyo makoro luto ombulu ma osechakore ayanga okinyi makawuono. Ineno kanyo nonro mari nyaka kaw. Nonro mari ka ikaw iketo lith lweti kanyo iwacho ni gin kanyo maromo 10 go duto kachielo tamore machielo nyaka tigo. Mana kaka ni wang'eyo ni register makamano marango nonro mari ni bende intie, bende nyalo neni ka oneni ka lony manyasani ni onge. Nitiere mano miwacho kanyo ni nyalo tigo e kinde ma lony manyasani miwacho ni kimskit ni bedo kanyo ka diponi otamore tiyo. To kotamore tiyo udok mana kacha marango ni ugoye e yo machalo nade. Achiel kachiel kanyo bende uneno picha mantiere Sugoi. Mantiere Sugoi kanyo mano jalup jatend piny Kenya mabende uneno gi kanyo. Pichni mabiro kanyo mawuok e kaunti ma Uasin Gishu bende ang' watemo rango gi kanyo ni igogi e yo machalo nade. Gin kanyo koro aparo ni gintiere alam moro makende. Ineno kanyo William Ruto jalup jatend piny Kenya mabende laro kom tend piny Kenya gi otikono mar UDA ni kanyo kachiel koda minode. Rachel Ruto ni kanyo iketo gi alam makende. Mane kaunti ma Uasin Gishu Sugoi kamigeno ni odhi luto ombulu mare okinyi makawuono. Sa 12 osechopo kendo en tiere opara manyime machopo kanyo maneno ni en mokwongo luto ombulu kanyo e kind jogo mantiere mano kar luto ombulu no ma Sugoi. Jofwambo ni kanyo kakineno wakelo ni pichni go achiel kachiel mana e Ramogi TV. Pichni ma oko bende kwa yudo waboyudo thuolo mar winjo. Mago pichni nyakwara Mogejwang' ka inenogi jogo mochung'ne yiero, jogo matayo yiero e kaunti ma Uasin Gishu. Mano ka irango kanyo tainya mane kar chung' od bura kata konyalo rango kar luto ombulu no ma Sugoi gwenge makamago. Wacho ni Kabushei Primary School kacha kama ne ochope mar luto ombulu okinyi makawuono. Uganda osechopo, joluto ombulu ntiere kacha. Debe mag luto ombulu oseket kanyo. Ne okoni ni goye yo machalo nade. Clerks mobedo kanyo kata karande ma obet piny kanyo. Gin mag rango ni omiyi otas madwarore mar luto ombulu. Nyakwara Mogejwang' ma opogore gi chien kacha gino manwaneno e yiero mar 2017. Jalup jatend piny Kenya masani William Ruto ne owuok mane gweng' makama kama luto ombulu okinyi makawuono. Ne ochopo kinyi makama. Ne ochopo kar kanyo sa 3 sa 4 mar okinyi mondo mi oluto ombulu. Ka ne oluto ombulu oganda ne chopo kacha kendo ne owuoyo gi jofwambo. Wacho ni sani obiro ka piny mudho ahinya. Iwacho ni piny koka yawore oganda wuok dhi luto ombulu. Entiere kanyo en bende mar luto ombulu kachiel koda minode. Mana kamano nyakwara Mogejwang' magi pichni mantiere kachiel kachiel ka irango gi wacho ni wabobedo mana wang'i ka wake. Kende kinde ma wake kamano joneno mag yiero bende nitie. Ting' mapek odiochieng' makawuono en mano mar luto ombulu. Kwan mamalo mosebedo kanyo ka olando kendo josiasa mathoth osebedo kanyo karango ni yiero ni idhi time e yo machalo nade. Ibedo mana kodwa ka ni mar ikinde mochope sani en mano mar neno ni e yiero makamagi. Ukinyi makawuono ochaka yanga. Ruto goyo mare kokoni. Ka warango kone kaunti ma Kirinyaga bende wagero ni wadhi neno Martha Karua ka chopo mondo mi oluto ombulu mare. Mano ka intiere Mutomo Primary School. Mano mantiere mano ka warango wechegi ka intiere Gishugu mano kar mane kaunti no ma Kirinyaga. Ukinyi makawuono nyakwara Mogejwang' en yiero mar Kenya higa mar 2022. Ang'wayudo thuolo bende mar twak kodi ka waloso kendo ka warango chal mar wach. Kuonde gi duto monego bed ni wabiro ni achiel kachiel nyakwara Mogejwang'. Kamano e kaka wasingo ni wadhi bedo kodi. Ramogi TV e wang'i. Kendo ma e odwa kama wabedo ka wapore wach. Kendo ka warango gi e konde duto. Walter Nyambaga nitiere Kiambu. Chris nitiere kacha e kaunti ma Uasin Gishu. Ka wayudo gi achiel kachiel e kaunti ma Nairobi bende wantie. Eriko Wenga ogota che gwenge mage. Ka wayudo gi wakelo gi mana achiel kachiel e Ramogi TV. E kaunti ma Narok bende okowe uchien. Jogo mantiere gweng' miluongo kanyo ni South Rift bende wan kodu. E kaunti ma Machakos ma bende chiegni ahinya gi kaunti ni ma Nairobi ma bende oseywayo jochung' mopogore opogore. En geno marwa ni ukinyi makawuono ka Uganda wuok idhi goye e yo machalo nade. Mago ombulu ma ochakore. Ombulu ma igoyo ukinyi makawuono ma dhi bedo ombulu mar loko loch kendo mag loko telo ma opogore opogore.
mago dhi bedo gavana motieko tam margi mar ariyo arne telo mag loch gwenge chakre. Dhi bedo loko loch kata loko telo ka wuok kuom jatend piny Kenya masani nyaka jatend piny Kenya manyien. Pok wanene kinde malach nimar e higa mar 2002 ne onere mano ne chalo mar ariyo, mano bang' kane Daniel Toroitich arap Moi ne ochiwo telo ne Mwai Kibaki, mano jatend piny Kenya mar adek mane oseyueyo. Kendo nyaka sani ma dhi bedo tielo machielo, ka tielo machielo nochopo kanyo ka Mwai Kibaki ne ochiwo telo ne Uhuru Kenyatta kaachiel kod William Ruto, mano ka giloso piny owacho mane iluongo kanyo ni Jubilee. Ne otise kanyo ni mar nen koda iwacho kanyo ni en lonyno mano manyasani, iwacho kata nen mar digital, ne gitime e yo machalo nade. Okinyi makawuono nyako Ramogi Jwang', ombulu mari dhi konyo oganda loko telo ka giwuok e telo masani kendo gidok nyaka e telo manyien. Iwacho ni telo masani borumo bang' yiero makama. Kalure go ombulu mari ma idhi goyo okinyi makawuono.